Dan kod gi kaindi osero musapar marudhiambo weche manyien biro ni kadimba. Radio Ramogi Karchun Jaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni jakoma mar duol mar IBC Erastus Ethekon wacho ni ng'eto e bajet ma bende ibro konyo tayo yiero mabiro thiro chenro moko e chenro biro thiro chenro mar yiero mar higa mar 2027. Ethekon wacho ni duolno nchane okwayo shillings bilion 61.7 ni chenro mar yiero, kata kamano od bura mamalo to ne odwoke piny nyaka shillings bilion 57.3. Mano ma bende koro wacho ni nyalo biro thiro chenro mamoko e yiero no mar higa mar 2027. Ethekon bende koro kwayo mondo mi oket tiegruok kata mondo mi omiti jo Kenya tiegruok makare weche mag yiero mabiro kanyakla kod weche go mag gayo tulo e yiero mar higa mar 2027. Komachielo eni Philip Aroko Boyd Were Ong'ondo mabende gena jochunga elaro koma mar kachung'od bura makasipul ogofai mar omenda maromo shillings milion 1 ng'ato ka ng'ato kuom dhi ataro gi chike mag yiero kata electoral code. Duol matayo weche yiero e pacho kae IBC owacho ni ji ariyogo ibiro tam dhi e yiero madundo mabendo chana time gwenge makono tarik 27 mar dweni kaponi gidhi nyime gi ketho chike mag yiero. Jochung' ariyogo ne odhi ataro gi chike mag timo kisera mar ombulu ma en kalure gi tho mar rowere ariyo moko mabende nonegi e kinde kisera mag ombulu. Faino onego beni imiyo duol mar IBC e bwo thuolo mar seche 48. Ladies and gentlemen, this committee cannot emphasize enough that it is disrespect for the harmonized campaign schedule that led to the violence and the loss of the innocent lives. C. Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D. That Mr. Boyd Were Ong'ondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Komachielo eni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka owacho ni jatend piny Kenya migosi William Ruto kenja adiera e weche go mag telo ne piny Kenya. Kalonzo ne lose gwenge mag Kilifi kama bende ne otelo ne jotelo mamoko mabende wuok e riwruok mabende balo kod sirikal ma pacho kae e goyo debe i campaign ne Stanley Kenga mabende en jalo mabende yaro laro koma mar kar chung'od bura e gwenge makono kod otiko mar duond bura mar DCP. Ruto alienda huko Homa Bay akasema sasa Raila atanisupport, akinisupport nitabaki tu na huyo Kalonzo. Anachekelea. Raila akamjibu wiki moja baadaye akasema wewe Ruto, huyu Kalonzo unamchezea, huyu ni mbora kushinda wewe mara 20. Kisha baadaye vijana wakafanya 2024 maandamano, wakauawa wengi. Ruto akamtafuta tena Raila. Sasa Raila amepumzika. Wale tumesalia tuna jukumu la kuhakikisha Kenya hii inatawaliwa kikatiba, sio kimabavu, sio kupelekwa kwa njia ya wizi. Jalupa jatend piny Ngire Kithure Kindiki oseyo mokalo jalupa jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom wacho ni ene ogai mar oganda mabende wuok e gwenge mag Mount Kenya weche mag siasa. Kane olose gwenge mag Mbeere North, Kindiki ne owacho ni en ema ochwalo dwach oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya ne sirikand Kenya Kwanza gie sani ma ng'ato ok nyal ketore ni ene mabende jo Mount Kenya onego winje to onge gima onyalo konyogi godo. Ne osingo mar tieko siasa mag pogruok gi nyiego ma inyayo gwenge makono gimane en jalup jatend piny e kinde mokalo chien Rigathi Gachagua. Hii tabia ya mtu kukuja hapa na sio hapa peke yake, kila mahali anaenda kwenda kudharau viongozi na wananchi, hii tabia lazima ifike mwisho wake. Una lecture watu kama wewe ndio umeumba dunia. Hata mimi nimesema sijui nini, naita watu wengine sijui nini. So
hii tabia lazima iishe, na mimi ndio nitakomesha hiyo tabia. Tumekuwa na viongozi wengi kutoka sehemu hii. Si tulikuwa na Jomo Kenyatta, si tulikuwa na Mwai Kibaki, si tulikuwa na huyu Uhuru Kenyatta. Sasa huyu ndiye nani sasa? Mwaka moja tu kwa ofisi, na umepata kwa pata potea kwa kudandia siasa ya watu wengine. Sasa ukakuja hapa kuturingia hapa. Waende wasiende. I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Yes. Mimi niko ndani, wewe uko nje. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jalup ruoth moro e sub kaunti ma Nyatike e kaunti ma Migori mabende ne itudo gi ketho mar tiyo kod oboke mag somo mabandia e kinde ketho mamoko. Odiochieng' ma kawuono ne ochwal do ma bende yalo buche mag mibadhi e kaunti ma Migori. Lipot mowuok Kaduola ma bende kedo kod mibadhi mano EACC nyiso ni Mary Atieno ma bende ne odagi ketho abich ma bende itude godo ne owe thuolo kod rambuna mar shillings 1,200. Lipodno bende yango ni Mary ne orocho boka mare mar KCSE kama ne oyudo grade mar D+, ne odhi oloke mondo mine nyis ni noyudo grade mar C+ mar mondo ne oyud tich mar jalup ruoth. Lipodno bende yango ni Mary ne otiyo kod oboke achielno e donje mbalariany ma Laikipia. Riwruok mar Amnesty International mabende en riwruok mabende kedo ne ratich oganda e pacho kae ogolo siem ne sirikal e wi tiyo kod kembe mag tudruok e pacho kae menyo jogo maseyo sirikal ka olero ni tim makamano koro rocho ratich oganda e pacho kae. Jatatije ka riwruogno Houghton Irungu owacho ni Jakenya ka Jakenya ni kod ratiro mar seyo sirikal kendo sirikal ok onego dhi ataro gi chike mar rito ratiro mar jopiny. Riwruogno bende ogolo siem ne migepe magarita e wi buogo ngima jogo maseyo sirikal ahinya te kinde ng'anyo. So we would continue to push that this region is heading in the wrong direction if it will continue to share intelligence, access to technology and telecommunications companies. It is bad for telecommunications business. I think what we are seeing is that we are now very wary of our devices. We're very wary about what we're sharing. And ultimately for a country that saw itself developing through digitization of services, the use of the expansion of our digital economy, this is one of the things that will impact on our bottom shilling, I'll say, because once you can use this against human rights defenders, you can use it against businesses. Kane gitwa kod jofuambo, riwruogno owacho ni jo Kenya madirom 128 nowito ngimagi ka 3,000 to ne omake gi obila ka 83 to ne ondhi kendo pod ok ong'e malong'o kama gintiere. Mwaka 2024 na 2025 na mahojiano tuliyofanya na vijana watetezi wa haki za kibinadamu yanaonyesha wazi kuwa mbinu zilizotumiwa na zinazotumika kwa wingi sasa ni kwenye majukwaa ya kidijitali ni za kuzima na kukandamiza maandamano ya vijana na wanaharakati. Hii ni kupitia vitisho vya mitandaoni, matamshi ya kutishia, lugha ya matusi, kuwachafulia majina na taarifa porojo za kuwalenga vijana hao. Kwana rowere mabende wuok oko kendo ndikore kaka jolut ombulu manyien medo mana dok piny makoro mai wach mabende koro mako dho oganda mathoth ka olure gi chung' margi e pacho kae. E bombe mopogore opogore e pacho kae ojende okaw kaka kweth mag jogo mabende ni kod teko mar kelo lokruok e piny Kenya. Kata kamano gima odhiero ji en ni thothgi okuog oko mondo mi gindikre kaka jolut ombulu. Moko kuomgi wacho ni chunygi ne osetho gi weche mag siasa ka giwacho ni onge lokruok magiseneno kata mana yiero mamoko mokalo nikech chandruok maduong' mar koso tich mabende osebedo midhiero e ngimagi kinde duto. Pod chandruok machalo kamano pod onyonore kata obedo ni gisebedo ka gigoyo ombulu kendo yiero jotelo e kinde mokalo. So first of all, hata tukipiga hizo kura, hawa viongozi ni wale wale. Like hakuna kitu mpya inabadilika, imagine. Ndio maana sisi kama Gen Z we not seeing the benefit, and also as much as acha tuseme basi tunaweka new leaders with new name. Hao watu wote wanafuata the same script. Wote wanataka kuwa like vile ule alikuwa. Mbona tunde tungangane kupiga kura, and yet nothing is going to change. Once they in chair, they're just following the same script.
Brian Omondi to wacho ni gima omiyo thoth rowere ok ndikre kaka joluto ombulu en ni nikech kuonde ma bende chenro go timore bor kodgi to jende moko bende onge kod opande. Mimi mwenyewe sina ID, alafu plus unapata sahi hizo ofisi za registration like ziko mbali, si kama kitambo. Unajua nikigrow hizo ulikuwa unapata officers wako like in every, ni mbele ya primary school ama mbele ya church, kuna every station unafaa kuregister. Sasa hizo stations ziko mbali, lazima sijui uende wapi ndio register, so noma kidogo. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jolupo edhowath ma Osindo e sub-county Marariade County ma Siaya koro kwano lal mathoth bang' mwandugi ma bende nyalo bedo mar omenda maromo shillings 700,000 kethore kalure kod masira mar mach ma bende ne omuoch otieno ma bende pinyno rugodo odiochieng' ma kawuono ni edhowath no ma Osindo. Kalure kod jakoma mar Osindo Beach Sofia Tieno Wago ne giyudo report otieno manyoro ewi masira mar mach ma bende no muocha edhowadhno. Gima notimre otieno ma kawuono, no gochna so chiko tieno ni banda wang'. Ne waringo wadhi, wachopo wayudo ka mashino wang', kombe, items mag beach te no wang'. Ne watemo matek mondo walawre gi ofis matin ka waole pi. Ne wanego mach. E seche mane wasenego mach, nago report mokwongo ne assistant chief mar the area, agocho ne ward admin, achaka gocho ne jo fisheries, mar adek agocho ne jotenda jokombe wamakrego ne bakone gi koni kuom gima notimre Osindo. Sofia wacho ni chal ka gima nitiere jalno kata jogo mabende ne omoko majno, kakoro wacho ni mwandu mathoth ne okethore kata ne owang' e majno. Obila bende ne ochopo kanyo kendo koro gisechako timo nonro ewi masira mar machno. Majni en mach manyoto dirisa kalu ka malo ka dhi piny pieces 2. Mane ng'ani no moko mach gi fuel kowite gogo ne ni ofis ne ni mesa. Majni en mach momogi dhano kowite e ofis. Mako gogo mowang'o. En wach malich kosindo nyalo wito gik matamal maromo 700,000. To nono pod dhi mbele, kech polise be osebiro mwasendiko statement. Nono pod dhi mbele, pok oyud ng'ama notimo masirano. Mani mabendo kelo giko mag weche manyien mago matuche koro gwenge gi lak sechegi watudo koro mokanyo sa 11 kod sa 12 ne weche manyien yo machuok to koro mokanyo sa 1 kod sa 3 ne weche manyien yorno mar Adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Magi bende gochna bing'eyo ni gochone ng'a. Kamano, KCB Banka koa KCB Bank Assurance Intermediary Limited abiro tudi gi insurance maber kendo mabiro konyi e yo mayot. Insurance mar nyamburko, thieth, somo, utegi e kin mamoko. En insurance makare kendo mamiyo chunyi bedo gi kwe. Ne mathoth, yuatol ne KCB Banka e namba mar 071110000 kata limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi. KCB Bank Assurance Intermediary Limited, oseir kod Insurance Regulatory Authority of Kenya. Be manyo tangi mar kanopi madak ndalo buora yier Ken Tank magin tangi mar kanopi namba 1 Kenya mangima kumo higo gini 35 sani olos kata tamalo achiel mag materials mane pokotio kamoro amora kaitio gi lony manya sani. Ken Tanks olos dak gini 30 kata mang'eny ne mano. Ken Tank yude kocha size mar lita 100 nyaka 24,000 liters. Ober gi dalani, puothi, ohala kata mane kwende gedo. To maber moloyo, Ken Tanks yude dukno dongo mapacho ka. Ni mathoth yuatol en mar 0722 206 378. Yes, 0722 206 378. Ken Tank, your ability, you trust. Report mahiga ganario Maramogi Radio Ramogi Karchunjalo Jackie Bigori Odgaje Freddy Solo Salimia Sami Junior Uliachako wina Sama wero jatelo Koleso wino papa Chaka kwen binjae
bene imaseno malaria Switzerland time masters idio Singapore bende koni some PhD kidogo Kenya pacho Switzerland time masters idio Singapore bende koni some PhD kidogo Kenya pacho Ayeza Koramogi Kachilongoni Majinga Wuli Kacha taratibu kwa Dr. Collins Wood Game chopo egiko Marchen Makawuono changamkia Krisi Kawunja Lochmara Nen Lilian Ao Konya Jera Nambaniru Mokod Nono Abirio Tochako Rekod Nono Abiria Ngwen Done Otamre Makosimba Mondwa Goko Dembaka Lakini Njalochmara Dekindu King Chakre Chon Chakre Sabirio Chakumana changamkia Krisi Kacha Yomakare Mondin Bende Ofuki Bede Malenya Mani vipi Ogweje Kamolo Donjo Brote Cheno Biro Kamara Mozgitish Yakan Romsa Chel Maruchino Kichakira Record the Governor Fredi Janam Chendro Biro Marangichu Yela Sema Jongono Kuriti Amborita Wagonga na Junctions Kine Kumwono na Nyingi Wawigi Chuni Matakatifu Amen Maramogi Radio Ramogi Karju Jalio Tingo yego dite Okego ya moya ye Nairobi malaria Sani ponjo kanyo Tingo yego dite Okego ya moya ye Oagi George Gibara Usiponyago Kalwanya Koda Joshua Oneng Eriko Wino Bine Oagi George Gibara Usiponyago Kalwanya Koda Joshua Oneng Eriko Wino Bine Chaudi Emanya Kanyada Yathigire Cholo Muga